apenji niya, inyalo ng'e gima chuny dhano paro. Oma ok ang'eyo bwana, kendo kawuono mane gima dwaro mondo unyiswa. Chuny dhano pogre ochien. Yes, nyisa biro duogo. Iyudo dhano kosenyuol mokete piny ka gik ma koro chunye gombo ng'eyo. Oma ng'eny, kata an kaka sani. Iyudo ka mokwongo, iyudo ka ruoth ogwedhi onyiewo ndiga. After 1 year, chunye chako gombo ni onyiew apiko. Kaka an ing'e niya, ndalo mane an e ndiga, chunya nogombo nanyiew apiko. After koseyudo apiko ni pap, chunye gombo gari kendo. Oma kendo kaka iwacho ne kendo ka chunye oseya e gari ni ogombo noyud ndege malo. Kaka an sani, agombo ni ayud gima tera mang'owa malo. Ma kata japuonj, iyudo sama odhi e skul modhi puonjore puonjo, donjo kaka en kojolo. Kaka iwacho ne exactly. After kosebedo kojolo motegno, tidhi yudo kogombo ni obed library teacher. After mano, ogombo nobed ang'owa? Obed principal. Senior teacher. Koro ma ing'e gima nodhiera? Oma gima nodhiera kendo wach skul mineni biro nomora seriously. Kendo ma jopiny ma to gima nodhiera mineno ni pok nonyisou but ato koro adwaro nyisou ni ma iluongo ni Aton Tabu ang'owa? Tabule. Aton Tabule. Kaachiel gi Steve. Iluongo ni Steve Nos the ang'owa? The comedian. Original. Ma seriously wan e gima iluongo ni Steve Nos Steve. Kendo wan wakelo ni weche moko ma serious kendo wadwaro nyisi ni an gimojoga ka ndalo mane an e high school. Kata bang' kasetieko high school kama koro gimojoga sa. Konwa. Ni oma ni chieng' moro nan gi nyar high school, ni sani abedo gi nyar high school. To nyako ni oduong' mohewa. Ohewi nade? Yani ohewa nyaka gi higa. Gi body. Ohewa gi body. Ohewa gi higa. Ohewa, yani nyako no ohewa gimoro amora. To nikech chieng' moro omaka. Kosemaka, iwacho ni aketho nyathi. Ikethe nade to ene moketi, dongo duong'ni. Koro ambe mabiera ni Kenya ka bwana, ni Kenya ka kopo ni ibedo gi nyathi, ni ibedo gi nyako to pod en e sikul. An Kenya ka be miya mana nyiero. Oma koro wapimni, ito bere ito mi nyiero, ato nomiya ywak. Ing'e gimomiyo nomiya ywak? Oma ni koro kiyala tiwacho ni aketho nyathi sikul bwana, nyako maduong' mohewa maduong' mane gi kuondege ma ipse obedo brode. Gimoro amora obedo brode, nyaka chien obedo brode, nyaka chien obedo ang'owa? Brode. Yani gimoro amora obedo brode. Koro nikech oyuda gi nyathi sikul, nyako no. Ne en nyako ma serious kendo noduong', but iwacho ni era ok otim ang'o, era ok yie. Era onge mbese. Era onge mbese. Koro ambe kana bedo gi Steve Nos comedian niluonga ni Ochieng' 7. Kana bedo gi mano, ne onyisa ni Steve Nos comedian ketho nyathi sikul. To gima noduogo dhiera mane koro dhiera mana duoga penjo ne en niya. Napenjo niya, to koro ka nyako ni ohewa gi almost 10 years. To hera to ok yier. Ere kaka Steve Nos comedian nyalo ketho nyathi sikul mohewe gi higa? Mano jogo nokia gima ne gitimo. Oma gino nodhiera kendo chakre sani anyiso jo Kenya niya, onge gima ni ketho ng'ato nikech era ma sani onge size. Ibed nyako marom nang'o inyalo bet. Ibed marom nang'o donjo, hera donjo. Wanyisi ni hera ma sani ok yier, to but chakre sani e Kenya ka watemo nyisi niya, kopo onge gimorom niya ni iketho ng'ato. Nikech sama nukethoru no en dong' noyieri, dong' en boketi. Dong' en mano yie mondo mi. Wawew kawacho ni adhi e YouTube kanyo. Subscribe to Steve Nos. Subscribe to Steve Nos comedian channel. Kidhi e TikTok kanyo, Tabule Aton.